Ka wawere gi weche mag masira en duol mochung'ne yiere pacho ka IEBC oyango ni jogo manondikore kaka joluto ombulu chakre higa mar 2012 kodok chien to pok okawo nonro maggi kokadho e yor lony manyasani ondikre manyien mag biometrics makalore ni kindego duol mar IEBC ne pok ochako tiyo gi lony manyasani e kawo nonro mar joluto ombulu. Bende nyaka ne chak chenro mar ndiko joluto ombulu manyien tarik 30 dwe mar 3 higani. IEBC yango ni nyaka sani gisendiko kwan joluto ombulu manyien maromo 344,316. Jogo moselo kuonde mag luto ombulu gin 18,610. Kwan jogo moselo kuonde nonro margi romo 329. Kwan duto ma joluto ombulu manyien ma IEBC geto ne yiero mar higa mag 2027 romo 2.5 million. Kawere gi weche machal kamano duol mochung'ne weche yiero kod keyo pacho ka IEBC ogolo ng'ur kalure gi kwan mapiny ma jogo mandikore ka joluto ombulu e kar chung'o bura ma Lego Usonga. Kapisas mag duolno ywak ni kwan ji mawuok ndikore gweng'go pod tin mokalo. Jafwambo marwa George Amolo nigi mathoth. Duol mochung'ne weche yiero pacho kae IEBC e bade ma Lego Usonga oyoko kwan mapod ni piny mokalo mag jogo mawuok ndikore kaka joluto ombulu ka Kennedy Ogutu ma en ofisa mochung'ne weche yiero e kar chung'o od burano wacho ni pok gichopo kata kwan atamalo 5 mar joluto ombulu 14,000 manyien ma gigeto ndiko e bwo chenro madhi nyime gi sani. Lego Usonga iko na target ya watu 14,000 ku register ama kusajili. Kwa wakati huu tumesajili watu wachache sana. Seche masani Lego Usonga pod en namba 3 bang' Bondo kod Game. To Lego Usonga ema duong'e moloyo od buche gi duto. Kano wuoyo e kinde romb jokanyo, Migosi Ogutu nojiwo jotelo to kod kuonde tiegruoge manie alworano mondo mi okonygi gichop kwan joluto ombulu manyien ma gigeto no ero. Wan kod DCCs ariyo ma oseyie konyowa kod chiefe duto ma waromogo gi media bende mar mondo mi wandik ombulu e yo makare. Wariwre kod jo kipande bende mar mondo mi gimiwa kipande, gimi chiefe to chiefe bro lando e baraza to kuondgo be wabro bete. Kits gi gin 3 ward ka ward. Ka piny owacho mamalo kokalo e tend loch nanga to koro wacho ni gisechako chiwo ofisas mekgi mondo okonyi e chenro mar jiwo jopiny mondo wuog oko ndikre kaka joluto ombulu. Noah Lokwatale en jalup county commissioner ma Siaya West Sub County. Tunataka kusajili wale wote ambao wako na vitambulisho ambao tunatarajia kwamba watakuwa wapiga kura kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. Kwa hivyo tumeweka mikakati kwa kuhimiza officers wapate kuhamasisha jamii na watu wote ambao wako na nafasi ya kuweza kuchukua vitambulisho na kuchukua kura. Kwa hivyo tuko na officers mbalimbali ambao wamepewa instructions kwamba watasupport hiyo exercise na wanakubali kwamba watafanya hiyo kazi ipate kufaulu. To kata kobedo ni sinani medo ketie temo jiwo jopiny mondo wuog oko ndikre kaka joluto ombulu, obadho mapod nitie en chuny manyap mathoth ji mane oro kwayo mag yudo kipande ni godo ni maro pande mathoth mokalo mawachore ni weggi pok oomo e ofise mag ndiko kipande kaka ofisa mochung'ne chenro mar ndiko kipande sub county ma Siaya Morindege lero. Jok manosekawo ID ko 2022 bang' election nyaka sani gin around ji 27,000. Alafu jok mapok okawo ID offices wa mondo bi okawo IDs noch IDs ng'eny gichopo 5,000 ng'eny kabisa gibi mondo gikawo ID moko be ibro mi chiefe gi assistant chiefe mondo oterni gi machiegni. Kuom mano e sani ma chenro mag ndiko ombulu dhi nyime ni jotelogo tielo dwaro manitie mondo mi jogo mane oro kwayo mag kipande bende koro dhi okawgi mondo gindikre kaka joluto ombulu kendo mondo gibi giyud thuolo mar luto ombulu kotundo yiero ma higa manyien. Wakwayo jok mapok okawo ombulu mondo wuog inamba maduong' giwuog mondo gikaw kura. Akwayo ji duto manie gwenge mag Lego Usonga, ibed jasiasa, ibed rowere, ibed jok manigi ng'ol mopogore opogore, mine kod jo loko hala mantie Lego Usonga mar mondo mi ma obed jukumu marwa mar mondo mi wandik ombulu mang'eny mogik nikech mano e kwei kata okumbani ma inyalo ndiko gombo ma inyalo yiero timo go yiero e yo maber. George Amolo, Ramogi TV, Siaya.